warimde no ko ye du manene gi du ni say Homa Bay, Kindu Bay, Asembo Bay. No time get license. Magi duogo no yiri gomne town kama koro Kisumu, Nakuru, Nairobi, Mombasa. Manentiri kunimesha kwa Nyeri, siji Muranga, no riempte. No kumigi license. Koro abina ni pain wan godo ni. Nti wanyalo loka godo mo lebed gi gain. Litma wan gone wanyalo loke okenwa nengo mar ngima mondo jaluo bede ne en ngama kinyalo gombakane igombakane kaka jatimo hala wanyalo kelo lokruok kendo wan gi advantages mang'eny in fact mano gimobre wacho chieng' machielo ke wonta biro na lose weche mag wuotho 50 kilometers to wan gi advantages moko ma jo Kenya moko onge godo king'iyo jo Somali for example Somali yudre Somalia yudre Djibouti yudre ginene Sudan Ethiopia yudre Kenya yes koro gi master kaka ginyalo timo ohelni e pinje gite to wayudre Tanzania wayudre Uganda wayudre Kenya Ethiopia be wantiere South Sudan be wantiere wan gi pinje abich majaluo nitiere makawa ponono ni wayie network maber to wanyalo timo ohala mohingo ogende moko gi tiro ni sani ohala matimre border obed madhi Tanzania ohala matimre border mabed ni the Uganda to inoka koro gini mamoko machaka Somali gini madire kae gihingowa nikech kidhi kata mana dho nembewa kidhi Sindo jo Somali go nitiere Takawiri gin tiere kamora mora dho nembe sani koro blue economy gine magi mako ka girgi to mano ok rach kech wan jo Kenya waduto lakini onego wanene to ang'o madang' watim mondo kik wadog chien magi gik maparo ni kawariwre gi jotelo mwan godo gi business people mwan godo waket pachwa together mondo wane kaka wanyalo konyo yoregi erokamano teko ni riwruok nyakwar Mongajwang' masama koro thuolo neno ni nitie wach moro ne wacho na ka mheshimiwa wacha ne jopiny kana timo review mar oboke ne dhulu moro kane to ni lokru jojuogo dhi state house gotieno muloso weche mokoro piny okwe kama Mara kento kido uwe sane ing'e ni jo gazette nyaka us gazette yes to seche moko gimedo chumbi gimedo chumbe ni ma notere kama mondo gius gazette lakini adiera more gino to onge mano kawaida ma gazette mbaka makoro oketo biji ni onge okapar ni mago gik monego benwa wachere okay sawa na ng'eyo ni kama tiere no to ko bi wuoyo nikech nitiere weche moko iloso gi kidienje mopogore erokamano nya tarik 13 gi nyasi ang'o modhiri what has inspired you to chako a noble cause makamani well again ka anyalo jene inspire gi nyathi matin kabisa miluongo ni Richard na yudo ne scholarship mosomo loka to sani en cyber security expert working out of London to timo tich Kenya ka in fact ndalo ncha Kenya nigi e-citizen problem en achiel kuom expert monogol London ma jo British government monokele mondo opuonj jo Kenya how to deal with issues in e-citizen mheshimiwa Richard kumanagol nyathi ja Kenya mikonyo modhi somo loka osomo konyo pinje mamoko kane wan gi problem e e-citizen sirikal mar Uingereza makoro okelo nwago mondo opuonj ji kae kato dok ing'e kuma nyathino